Romo kanyo sabire wanganya kon mga juang machingni chendo ni mar Migago tarika biro dwe no mar 12 higa mar 2020 kod adek. Kwa ikoni mathoth mokwongo wachako gi mago momiyo pek. Jod bura ma West Mugirango Stephen Mugaka odhi doho mar geng'o joket arita kik maki kata yawo bura ne jaga budget Margaret Nyakango. Kambi sukari mar West Valley mayudre county ma Kericho koro chako tao chenro mage ayanga. Tutazamwe na macho ya huruma na ya rehema, kwani sisi tumefanyiwa madhara na mabadiliko ya mazingira. Joked ne raticho Gandai County ma Homa Bay dwaro ne chul ji ma kethruok lwasi osekelonegi midhiero. Machiegni nyakurom gajwanga chendo ni mar Migago nyinga Lydia Okeyo. Pani nyatudri kodwa wagombaka kodi chendo ni kokale lai marot machoka yade kwa chendo noka bende wantiri live Facebook, YouTube duto warwake pachi bende wantiri mbui mar X, Instagram duto Ramogi TV KE machiegni. Wachako gimago madhimbele od bura nyakurom gajwang. Jaod bura ma West Mugirango Stephen Mugaka omako bura edoho ma Milimani kakoro dwaro mondo mi chung bura manyocha odonne go jaga budget maturka Margaret Nyakango. Wachmeko Nyakango osebedo kanyolo paro mopogore pachoka kamoko kuom jotelo tude kod weche mag siasa kalore kod chung mare kwedo weche tiyo marach kod omenda mag jopiny anyako kale migao mar omenda. Kokale andika mochwale doho kendo yango dansano mari kaka okile burano. Mugaka ochayo gima omiyo Nyakango imako mana sani ewi ketho maikuni notimo higni 7 mokalo. Mugaka dwaro mondo mi doho owit oko seyo manodonynego Nyakango. Kakoro penjo gima omiyo ne oko ofweny ketho e kinde mane pedhe kata puodhe ne lemo mar jaga budget higa mar 2019. Oboke no yango ni kata bang' od bura higa mar 2019 nondiko ne bede migepe matimo nonro koting'o kodaka manoma kedo kod mibadhi bado bila mago kwach kich kod duol machoko suru e pacho ka KRA duto ka bende nitiere chilo mamieno Nyakango bed migepe go no koni Nyakango ne onge kod chilo mora mane miene gino Mugaka koni od bura notiyo go e puodho Nyakango kaka jaga budget tur kae ting koro nitiere ewi doho mariango adier mantiere ewi seyo makamago. Koro mga juangan wacha bende waluoni machiegni ahinya kinde ma bende koro weche motenre kod meko mar Nyakango kae to bende motenre kod ng'iyo ka bende nomake yo makare to bende weche miketo nego otenre kod chike mathur kae koso gin mana weche mag siasa. Wadhi mbele jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu dok ne duoko mar piny mar klas 8 KCPE manyocha olandi e pacho ka kendo ma osekelo ng'ur e nyim komiti mar od bura marango weche mag somo. Mashogu nyiso jod bura ni penjno ne onge kod ng'ikruok kendo kwedo weche manyowachi Yogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Lansha la Muludinga ni nitiere mibadhi e chenro no mar penj. Notene gi jagoro mungire migao mar somo Belio Kipsang. And by tomorrow or the day after, we will be able to get the result because we get all this information on any nature of complaint that has come. So we assure each and everyone that all will be pressed in Form 1 and nobody is going to miss out. Thank you. I want to request Honorable Njendi to introduce himself and then we finalize. Chairman, thank you. My name is Malulu Njendi, MP Malava, Kakamega County, and Vice Chair to the committee. Chair, just in relation to the service provider. Na msemaji ni mengi ambayo yanaendelea pale bungeni utayapata. Nyakora mgajwang mwana bende wacha bende dhimbele wang'io matuta hinya kaka wechego dhibedo kutendre kod wechego mag duoko manyolandi manathulo machok mokalo ndalo machok mokalo duoko no mar KCPE mathoth ne ntere jopuonj mabende osebedo ka ng'ur nomigi duoko ma ok magi ka bende koro migao mar somo
koro chal kagima tuodho gini onge rocho ngono bede to mano bede gin mago mana gik moko matin mabende gibro goe mbaka kendo gibro loso kako winjore. Koth mapek mamedo chwe pacho ka kendo kelo ula 50 mag gwenge kaunti Malamu sani koro pio ula oseketho. Apa maduong' mariwo kaunti Malamu kod kaunti Tana River pio ula koro pongo gino machuno jowuoth tiyo gi kagikalo loka machielo ahinya te gwenge Magamba. Pi mochido mar oula bende okelo muoch mar tuo mar nyaldiema ka ji 105 tuono koro osemako. Jotelo moriwo jachiw wach e lo sirikal kod jatend migawo mar thieth olimo goyengo kendo gichiwo kony mar yedhe kod nede mag suna. All 105 that you had clinical diagnosis. The floods have wreaked havoc in vital infrastructure, destroying roads, about 4 of them, 832 acres of farmlands, 23 homesteads, 3 bridges, 3 schools, and a chief's office in Lamu County. Faza Primary, Rehema Primary, and Safirisi Primary have had their infrastructure damaged by the floods and also house and livestock around the area. Ili janga la mafuriko ambalo limekuwa kila mahali na hapa Lamu kumekuwa affected and especially kwa sababu ya kipindupindu na kwa sababu zile takwimu tulikuwa tunapata zilikuwa zinaendelea kusonga juu. Kasema siwezi keti kwenye ofisi, lazima nije niangalie kuna nini na kama tunaweza fanya kazi pamoja na gavana ili tukaweze kuhakikisha ya kwamba huo ugonjwa tuweze kumaliza. Na huu msaada umetuletea waziri, it will go a long way kutusaidia kupambana. Maana hii hali tayari Lamu we are cut off. Our main road linking Malindi na Mombasa haipitiki. Kora mgajuanga kwa doke mago mag somo jochung' kod jotend kuonde tiegruok gi mbalariany ma pacho ka ng'ur ewi mano ma giwacho ne ng'ikruok e chenro mag kuonde tiegruok go bang' leo mar omenda michiwo gi piny owacho. Gikowo migawo mar somo mondo mi opar diriyo ewi yore manyien mag chiwo omenda ne skunde kod kuonde tiegruok gino makoro giwacho ni kide kelo ng'ikruok e chenro mag somo e pacho ka. I think the issue of funding is really very confusing. Right now, the universities are really suffering because the government released, when they released the money, did not release enough. I think they need to redo the model again. Students have been sent to colleges and universities, and they don't know their fate. So they should come clearly to know whether they are going to pay and how much they are going to pay, and so on, so that parents should know exactly how it is. Because outside there, parents are confused. Those parents who are willing to pay the university should pay 100%. Because if parents are paying a lot of money for academies, what can they pay for in the university? So they are still playing politics and saying that the government is going to pay, and they are not paying. Kaporogo tache mago mag somo nyakura mgajuang jopuonj mag skunde sekondar madunde county Malaikipia onganyo nyake apisa TSC yebwa Mananyuki kagi yuak ne duol mandiko jopuonje pacho kae TSC ni okosebedo kawinjo yuak gichutho to mar ndiko gi tich. Kutana gi jagoro mar Kupet bade Malaikipia Robert Miano jopuonje go wacho ni duol mar TSC no singo ni biro ndiko gi tich kagi setieko rak mar higa chiel to nyaka sani poko med gi orak makamano. Jopuonje go bende koro yuak ne osara matin ma ichulogi giramo ni singo magi kochopo dwaro to ok gibidhi e tich koyaw skunde higa manyien. We are feeling they are changing their goalpost as our contract in Karibia kuisha. We are very tumegadhabishwa. We are disappointed by the TSC. We are also seeing them dishing employment papers. While us, to graduate more than 5 years, we are still stomaching. There is no hope for us. Mmeongezea interns, atukatai. But what about the fate of the senior interns? Where are we? TSC hata haipumui. Then is TSC captured by the politician. Politician anapewa barua huko TSC, anakuja anapewa watu wao, anapewa marafiki wao, zinauzwa hapa mtaa.
Hao walimu ambao wako hapa wengine wametamak miaka kama 10, miaka 5 wana bila kazi. Wale wengine ndio wanapewa. Tunataka TSC ichukue jukumu yake ya kuajiri walimu hapa Kenya. Tunasikia serikali inajigamba sana wakisema vile wameajiri walimu wengi. Lakini hawa walimu hakuna kitu wanapata. So ndio tunasisitiza wawekwe katika mpango ambao ni permanent and pensionable. Jotuo County Makajiado yudo fungruok bang' lakteche chungo ng'anyo manyocha gichano bago chieng' tich abich. Okang' mar chungo ng'anyo no ma ka ochopie kotenre gi winjruok ma obede kind riwruok mar KMPDU gi tend County Makajiado. Winjruok ma ochopie bang' timo twak kuom ndalo adek. Tend County no singo mar yango ng'ur ma ochwal gi lakteche gi kendo neno ni oketgi e tim mar thiro ng'ikruok ma kide kwako chenro mag thieth e county no Makajiado. We have agreed that we will be having quarterly meetings that will enable us try to strike a deal in case there is a small difference in our undertaking, and therefore we have agreed. We have also agreed that there will be no victimization for those doctors who might have who are going to on strike or who are the leaders of this group. If this strike would have gone ahead, the person who will suffer is the local person whom all of us purport to support. And I thank the doctors because we sat down, no shouting in our meeting. Tumeweza kusitisha mgomo kwa sababu yale matakwa ambayo tuliweza kuitisha kutoka kwa county tumeweza kupewa. For whatever we have not done now, we have agreed on the timelines that will ensure that they are done. On that particular note, I want to thank the county government of Kajiado for moving with speed to ensure that this matter is resolved. Jodak kod johala ma Joska County ma Machakos obago ng'anyo ka gikwedo jaket mwandu moro magikone mayo gi lopgi. Kotene kod jakom johala ma Joska Dominic Makau jong'anyo no tinga ndika mar map malobno kendo ka gidhi nyaka tesendo bila ma Joska mondo mi giwuo kod apisa mar okwach kich makanyo mabende giseyo ni chal madok ne joket mwandu makamago. Temo mar loso kod apisa mag okwach kich makanyo no goyo Luanda kane OCS mar tesendo bila ma Joska Peter Kilu noriambogi kanyiso gi ni obila mag okwach kich biro luongogi pone dwaro ntiere mar yango wuon lono. Jopiny go koro kwayo sirikal kaunti ma Machakos kod sirikal malo mondo mi odonjre wachno kendo duok negi lowo ma giwacho ne gisedake kuom maloyo higni 25. Tulisamondi ya kwamba tumeharibu mali ya mwenyewe, na sisi tukasimama kuambia sisi hakuna mali ya mtu tumeguza. County government ndio ilikuja ikabomoa, maana wako na hakika ya kwamba hii mahali ni public utility. Sasa leo the county the proprietor the Joska wenyewe wale waliuza hii shamba walikuwa wakuje wapatane na raia, wapatane na admin na administration ya Mavoko, wadhibitisha ama waseme ilikuwaje public utility imekuwa transferred to an individual. Na tumekuwa tukilia to the county wakuja watujengee hata mahali ya watoto, mahali watakuwa wanakuja the ECD na wanajua hivyo. Kila kimetuleta hapa, tumeletwa na hii kiwanja yetu ya fabric, na tunaomba gavana wetu aandike barua kwa Joska watuachilie hii kiwanja yetu, iwaachilie kiwanja ya fabric. Juu sisi tuko na sita na tunataka hata county ijengewe ofisi hapa. Hawana ofisi, tunataka hivyo wajengewe kwa ofisi hii tuwe wanafanya kazi. Na mimi ni Susu huyu anasimamia Joska, ni mkomiti wa Joska. Tunataka kujengewa hata kama ni dispensary. Wao watoto wako na shida hata ya shule. Shule ziko mbali sana hapa. Hao watoto wako na shida sana. Hospitali ziko mbali. Kwa hivyo tunataka county government watusaidie, watujengee hata kama ni dispensary hapa, hata pahali angalau watoto wanaweza chezea. Na hiyo ndio itasaidia. Kambi sukari mar West Valley mayudre County Makericho koro ochako tao chenro mag ayanga. Kaka Ndunde golero no watend kambi no oyango ni gintiere kod nyalo mar rego niang' tan 1,250 pile ka pile.
Gikone to koro kambi sukari mar West Valley Sugar e kaunti ma Kericho chako chenro mage. Chenro mar yawo kambini okawo omenda maromo bilion 3.2. Tend kambino ni kod nyalo mar rego niang' maromo tons 1,250 manyalo chiwo e kind ogunde 2,000 nyaka 2,500 odiochieng' ka odiochieng'. We get our sugar cane from the Kericho region, Kericho, Nandi, and Nyando, actually the Nyando zone. So we bring in the cane from those areas. Kericho is rich in terms of cane. It produces a lot of cane, which is sustainable, and it can be able to sustain West Valley Sugar Factory to run throughout the year. Currently, we have about 7,500 cane farmers. They range from 1 acre to even 1,000 acres. But the bigger range of the farmers we are looking at are the small-scale farmers, 1 acre to 5 acres. Jotend West Valley Sugar yango ni kambino yawo mar siro jopur niang' ma osebedo ka ywak ewi lal magiyudo. Gisiro paro mar keto kiewo ne kuonde ma kembe sukari ome niang', chenro ma otisi ni cane zoning. If there is no zone, anybody can come, take your cane which you have developed and take to e-zone. But with zoning, it's a very important thing because it makes sure that at least a particular factory in a particular area can be able to grow its cane and take that cane for milling on its factory. So you'll not be able to lose money which he has put in cane development. Giango ni gitiyo gi jolony rang'eny ma opogore tayo chenro mag kambino magiluwo ni dhi medo chiro sekta mar pur niang' e kor gwenge ma pacho ka. Na tumelete watu wenye wako na expert. Tuko kwa board, tunaleta watu expert wanatusaidia kama sekta ya finance, kama sekta ya farming, tuko na watu tofauti. NCBA has spent over 2 billion shillings to support the construction of this factory. Chakruok mar West Valley Sugar koro medo kwan kembe marego niang' e alwora mar Hoho mar Okak kod Nyanza. Andrew Ondego, Ramogi TV. Kwa Kericho tiri nyaka Nandi nyakurom gajuang kama kati ya gruok weche mag pur ma Kaimosi ochako chenro matayo puro buolo e kaunti ma Nandi kendo otieko paro ni obuolo en mana gima tie bungu. Chenro mar puro buolo ma itime yor lony manyasani osekonyo jopur 1,000 manyaka sani orwako pur mar obuolo kaka yor jiwo yuto margi. Kati ya gruok mar weche pur ma Kaimosi kone gi geto jopur mathoth kendo ni pur margi tiyo kod mwandu ma ok keth alwora. Kaluwore kod Dickson Kipkemboi ma en jalony e pur mar obuolo gitiyo kod yugi mowuok e ngano kod mchele e tayo pur margi ka olero ni wach makamano ntiere kod ohala mathoth. And on the new technological path they are undertaking. Mushroom growing, we are doing organic farming. There is no any chemical we are using, but we are using organic farming. Straits yenye tunatumia kupanda mushrooms ni hizi taka kama nyasi, kama maize stalks, kama wheat straws, kama coffee husk. Unaweza tumia upande mushroom ndio sasa upeleke kwa shamba ikuwe rotuba. Sasa utakuwa umefanya yenye inaitwa value addition ama circular economy. Unakuja una generate income from the agricultural wastes, and then by the time you are taking it to the farm, you have already earned a lot of money out of it. The production ya mushroom kwa mwaka moja ni tani 500. Alafu the demand ama mahitaji kutoka kwa wanunuzi wa mushroom kwa mwaka moja ni tani 1,200. Kuonyesha kuwa kuna hapo nafasi ya mushrooms tani 700 yenye inahitajika kwa market ya Kenya. Jopiny moheo 100 mawuok e gwenge ma Menengai East County ma Nakuru omiyo oboke mar lowo bang' bedo ma onge obokego kuom thuolo malach. Meneja mar boma ma Nakuru Gitau Thabanja wacho ni okang' makamano biro kelo yot ne jodakgo e timo chenro mag dongruok e lopego kendo biro ting'o malo uchumi makono. Jodak olero achiedh nade ma gisebedo ka gikalo e kapok ne giyudo oboke mag lowo ma kamago. Hii process nimeanza muda mrefu sana. From 1992 nimetumia zaidi ya shilingi 1,600 na sijaipata. Leo nina furaha. Na hizi title
ni muhimu sana because these are leases within the city. Zitasaidia sana kwa development because county ili approve development, kitu ya kwanza tunaitisha ni the ownership document. Na sasa hawa wakaaji wa Nakuru East, hawa wa Menengai ward wamepata hizi title ya Teachers Phase 1, wamekuja kupokezwa hati miliki ambazo wamezingojea kwa muda mrefu sana. Huu ni mwaka wa 30 tangu walipokuja katika eneo hili na hawajawahi pata lease title zao. Siku ya leo wana furaha kuu. Dakika en prayo ko adek nyakora mga juang bang sabiro marodio chenro en Migago wa weche manyien kaka mano wa yo matin kapoka kao yueyo neno Benta Charles kantie kare Nairobi wachoni entiere kodwa chenro ni mar Migago. Elisho chola kantiere Mombasa wachoni en beno sache kina witi jarodi kantiere rodi Kopanya wachoni winja yo makare gen kanyo gi Moriso kumuka gintiere Twin Towers gi wachoni gikete manakaira Ramogi TV. Samuel Sunset Okuna wachokanyone weche gichopo ne yo makare mora hinyagi chenro ni mar Migago. Lilian Othoane ni kacha imbende wacho ni weche gichopo ni yo makare anendo bende ote kanyo moya ir Christian na wacho ni en bende oseche kin Millicent Akoth Simba wacho ni en bende ntiere kodwa chendo Stephen Oginga governor wacho ni weche gichopo rodi Kopanya Homa Bay kanyo tir kendo mora hinya gi chendo ni mar Migago wuod sakwa bondane ni kacha kaeto Adori Cheukdana wacho ni en bende weche gichopo ne yo makare. Saiden Ojode wacho ni en bende oseche kin Selina Odolo wacho ni weche gi bende chopo ne yo makare neno ote mar Richard Kachiel kod Duncan Okoth gi wacho ni giduto giwinjo weche gi yo makare kendo gimora hinya gi chendo ni mar Migago. Neno bende kanyo nyakora mga juang ote mar MC Ouma Suzi wacho kanyo ni omora hinya gi chenro gi kaito folungore ni Fuliza wacho ni entiere kodwa Javan Wanga wacho ni entiere kodwa Mosha Muraia bende ni kacha cha kaito Lona Lonta wacho ni giduto gikete mana Ramogi TV oyo matin nyakora mga juang manar bangdai kama chok kende wadugo kod weche gi miyo kikidhi mago. Sasa vile uliambiwa na tumeshinda ulihisi aje? Nilifurahi na nikashuku ni kama itakuwa ni ukweli ama ni zile phones tu wanapiganga tu. Lakini sasa si umefika? Sasa nimefika, nimeamini ni ukweli. Umeamini ni ukweli? Yeah. Ongelesha watu nyumbani, waambie vile wanaweza jipanga pia wafike hapa pia. Na saambia hii mchezo wa jipange na views sasa ni ukweli kabisa na wanaweza cheza na washinda kwa venye mimi nimeshinda. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma tuke popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teachability. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'.
Machandruok ma in dhi bedo ngimani. And please use your brain. Ngeni jogi okinjo class wakata matin. They don't have class. An gima nyalo timo en mana puoyo ahinya. To un koro unyalo chako chana arus mar Rana gi Jini. Mana kamano. What? Milion 2? Los mos. Mae wach ma wan wawacho ji 2 kende. Sarap onge kae sani. En odhi kwayo jatelo Sandhu ng'uono. Mana nikech in kawuono. Wado koro dhi kwayo ng'uono ni dichuo wadgi malich ahinya. Iwinja maber? Ukitaka usistruggle January, anza kujipanga mapema Jinyime vitu fulani sahi na ukat cost ya vitu unnecessary. Uone vile January utakuwa kwa mafuta wengine wakiteseka. Sahi ni kufanya vitu na mpango. Sio kama kitambo venye responsibilities zilikuwa kiasi ama madozi zilikuwa zinaingia mfululizo zii. Sahi kuna vile lazima ukuwe mjanja ndio uondoke stress. Jipange sawa sawa. Dial *811 415# to get Jipange sawa sawa. Royal Mabati Factory, kambi achiel kende maloso mabati manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado bende yudore duto. Yud offers mag Christmas sani ka gauge 30 mar box profile dhi gi $400 kende, Roman tile profile gi $534, stone coated tiles gi $600 kod nengo molwar mar steel trusses. Yudwa Kisumu Accra Street momanyore gi apaya ma Paul Mboya Manjit Building kata gochnwa e 0722 638 838. Machiegni kendo nyakorom gajuang'ero kamano kumedo kete mana Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Chenro mar ndiko jokanyo manyien mag duond bura mar ODM e kaunti ma Mombasa ochakore ka ogai ma duond bura no Raila Amolo Odinga igeno ni biro yawe ayanga dweni. Jakom mar ODM bade ma Mombasa Mohamed De oyango ni okang'no mar ndiko jokanyo manyien biro tego duond bura no e gwenge duto makadho wadh Nam Chumbi. Nyero weche mayango ni ODM osewito mbi mare gwengego kendo osiro chung' margi motegne chwalo agenda mag duond burano. Katika ODM tunataka kufanya chama chetu kiwe stronger than it has been, kwa sababu chama cha ODM ndicho chama kinawika na ndicho chama kitaendelea kuwika katika hii Kenya yetu. Hapa Pwani chama cha ODM ndicho chama kipenzi cha watu wote, na tuna imani kwamba tukiendelea kurejesta wale ambao katika vyama vingine tutaendelea kuwika kama ODM. Tumeona kiongozi wetu wa chama Bwana Raila Amolo Odinga ameanza kuizindua ndani ya Nyanza na last week akiwa Kakamega. Kwa hivyo tunatarajia baada ya msimu mrefu Mungu akituweka hai na uzima wa holiday, nasi pia kama Mombasa County na chama cha ODM, chama chenye ma-MCA wengi, waheshimiwa wengi na bunge hii, tutamwalika kiongozi wetu wa chama kuja kuzindua rasmi exercise hii ya registration popular, na sio vile watu wanavodanganyana ati kwenda kutoa chakula ya pesa ndogo wakaona ati watauza hiyo chama nyingine. Hiyo ni urongo. Hiyo ni wanajidanganya tu. Hao watu wengine hata usema wakaulizana wasema kuna watu wamerogwa nini na Raila. Si kurogwa, ni mahaba vile watu wako nayo. Na hatutaki sisi pia tuwe ni watu wa kuwaudhi watu. Tunataka sisi pia tuwe inclusivity, watu wote tuwalete pamoja. Duol mochung' ne doho e pacho ka biro bedo e romo mar lokruok mar kor lwasi okang' mokwongo bang' thuolo mar higni 27 mar chopo romo ma kamano. Ogai mar doho Martha Koome geno ni biro chopo e piny Dubai mar chiwo twak ne jodito mopogore opogore e wi ber mar riwo doho e twak ma kamago. Jong'ad buche mag doho mar alwora kotelne gi jang'ad bura Oscar Ngote osechopo e piny mar Dubai kendo yuore rombe mopogore opogore e los chenro mar romo mar COP28 bende koro oriwo lwedo dwaro mar nywako sekta mopogore opogore. Exactly what climate change is all about, and actions that the governments are agreeing upon, then it will be very difficult to resolve those issues. As an environmental planning division, which specifically is geared towards dealing with the environmental cases, and climate change is one of those environmental cases that the court is going to deal with. Indeed, we already have cases which address the issues of climate change.
We've dealt with the issue to do with the forest and logging. Forest and logging goes hand in hand with the issues to do with climate change. We have a pending case in Iten, Environment and Land Court, where the residents of Baringo have filed a claim seeking for several reliefs pertaining to the rising of Lake Bogoria and Lake Baringo. Tukue na involvement ya parliament kuhakikisha kwamba laws zinatengenezwa. Tukue na executive iko pale ndani kuhakikisha kwamba ina implement kulingana na vile treaties na kila kitu yale ambayo yamekubaliwa. Na hivyo tukue pia na our laws, judiciary and everyone needs to come together because the climate change affects all of us, so that involvement of everyone is very key. Wakeini magin jokanyeri ruoge ma ok mag piny owacho makin ratira magaluora e kaunti ma Homa Bay kata makin rito mar aluora e kaunti ma Homa Bay no wuotho kaluorore e boma ma Homa Bay ka gisundo mondo mi jogo malokruok mar kor lwasi osekelnegi midhiero mondo chule kinde ma piny ochokore e romo mar 28 kata COP28 e boma ma Dubai e twak e wi weche aluora. Wakeini go chwalo duondgi ne riwruok mar piny mangima, piny owacho mar Kenya kaachiel kod sirikand kaunti ma Homa Bay mondo mi giket maino e chulo jogo ma oseyudo midhiero kaluwore gi pek ma ikelo gi lokruok mar kor lwasi. Kokalo e riwruok mar Women's Empowerment Links Lead, wakeinigo okone joma mine, nyithindo kod jogo modak gi ng'ol ema thoro yudo lal e pek ma ikelo gi lokruok chal kor lwasi. Joining others in Dubai as we localize COP28, we've realized that some of these events are usually held there, but the community never get to know about them. That's why we've chosen today to join other women all over the world and women and gender constituency and UNFCCC to say that we want climate justice. Homa Bay en achiel kuom counties mainyore atama malo kologore kod lokruok mar kor lwasi. Kama wantiere ni king'iyo maber tineno ko wan gi pichni mopogore opogore. Pichni mineno gi gin kuonde ma inyore kata sani mwawuoye kodini. Ma en Chuowe beach. Ma en alwora makare office man ofisa monimo. Magi gin mier makata miyo ni nitiere ka. Wawacho mine ma onge gi dichuo to kendo iyudo ko ode omukore pi oimo, puothege oimore, kendo puothege be pi onimo. Koro chopo kuma koro sani ok wawach ni lokruok mar kor lwasi en wach mar hinyruok kod alwora, to mak mana ni koro chopo ni en hinyruok nyaka mar paro. Tutazamwe na macho ya huruma na ya rehema, kwani sisi tumefanyiwa madhara na mabadiliko ya mazingira. Kwa kaunti ma Homa Bay ateri nyaka Meru, nyakora magajuang kama od bura e kaunti ma Meru wachungo orak mar gedo mar apaya madine omuonyo omenda moheo milion 700 e kaunti no. Gedo mar apano no chope winjruok gi sirikal mamalo kaachiel gi sirikand kaunti ma Meru. Kaluwore gi ogirimiti mano chope higni 4 mokalo, sirikal mamalo no winjo ger kilomita 800 mag apaya e kaunti ma Meru e nengo mar milion 700. Gino ma MCAs e kaunti no ochungo ni en chenro morem. Gedo mar apaya ok osebedo kadhi mbele ka MCAs wacho ni ji mane omiyo orak osebedo katiyo gi mwandu kaunti ka giwinjruok en ne no winjo migi mwandu gedo gi sirikal mamalo. The last financial years, more than 25 wards were supposed to get at least 72 hours of grading works from MTF, having transferred, the county government having transferred 90 million shillings to MTF. Up to now, those roads have not been done. Sasa ndio maana sisi tumeona ya kwamba tukuje leo, tupitishe mswada, tufukuze MTF. Ndio wananchi wa Meru waweze kupata kazi, waweze kufanyiwa kazi mzuri. Na hata contractors wa Meru ni mzuri wapate kazi, sababu tuko na youth, tuko na wanarika ambao wanataka nafasi ya kazi. Na hakuna kazi nyingine tuko nayo. Tutawatafutia kazi kwa wama contractors. Sasa tukiwanyima contract ama tenders, watapata wapi kazi ya kuajiri watoto wetu? Achijadek maitudo kod ketho mar hingora kata hinyora wera moro kinde mag nyange Naivasha e kaunti ma Nakuru idhi med geng'negi kuom ndalo 7
mondo mi ochiw thuolo no bila mar timo nonro mong'ith. Achija adek goting'o min rawerano mabathe kod owadgi mabathe kod jal machielo ma ikone ne ng'ado rieko ne rawerano ma jahigni 15 ewi nyange. Jodong Jo-Kikuyu kata kamano kwedo sand mane rawerano ma jahigni 15 nokale kagilero ni timno ok oluwore kod kido kod timbe oganda Jo-Kikuyu. Jodongo go pod yudo thieth e od thieth ma Naivasha kata rawerano pod yudo thieth e od thieth ma Naivasha motelo ne ndiko dhoge ewi gima notimorene. Pongeze, nimeona sasa wamempanga vizuri. Hata hiyo crane amewekewa hakuwa naye. He was in a lot of pain. Mtoto akitahiri anatunzwa na watu wote, anaangaliwa, analishwa kwanza hapo sana, akule mzuri. Kwa hivyo hiyo watu hiyo wamefanya ni unyama na si desturi na si tabia ya watu na si kimira, hiyo ni unyama na wamefanya mbaya sana, na tukiwa wazee tunashutumu hiyo maneno sana. Oganda Jo-Kenya kwa mondo mi obed motang' e kinde magi tiyo gi apeyni mapacho ka nyate kinde makoro oganda ikore ne sikuku mar Christmas kod higa manyien. Jakom board maduol marango apeyni mapacho ka Rashid Mohamed wuoyo kuom ber luwo chike mag apaya kaka dwarore. Rashid ne wuoye kar chiwo thieth ma Kenyatta Hospital kama board margi nochiwo masinde mag osiptal mabiro konyo chenro mag chiwo thieth manengo gero mo siling milion 12. Kwa hii msimu wa Krismasi ningependa wadereva wa gari washughulikie hali ya usalama barabarani. Nao kama umekunywa, umelewa, usiendeshe gari. Tafadhali pumzika, relax, lala paka ukipunguka ukua sawa unaendesha gari. Gari ifai ukua mtu unakunywa pombe na unaendesha gari. Unafaa ukue mtu normal, uko sawa ndio uweze kuendesha, uzingatie, usilete ajali, usiue watu kwa barabara, usilete ajali, kuharibu vitu vya watu. Hivyo ndio ningependa kusema. Tuko na sheria mingi za barabara ambazo tunafaa kuzingatia, lakini watu hawazingatii. Kwa hivyo muda huu ama wakati huu msimu huu wa Krismasi, ninaomba tu wananchi wote, wananchi wa Kenya wahakikisha kwamba umezingatia kanuni na sheria za barabara ili tuweze kuepukana na ajali za barabara. Na pia hakikisha kwamba wewe kama abiria ama wewe kama mtu ambaye unatembea kwa miguu usihatarishe maisha ya mtu mwingine. Usihatarishe maisha ya mtu mwingine. Usiende kutembea kwa barabara ovyo kama umelewa. Hakikisha uchunge maisha ya mwenzako. Kila mtu afunge mshipi. Jo mshipi in case kama ajali ikifanyika, mshipi huwa inasaidia sana. Unakuta hakuna injuries mingi. State ya abiria wanakuwa hawajaumia sana hata gari kama itapata ajali. Kapod wantiere mago magapanya kuom gajwang' joriemb boda e kaunti ya Busia ywak matamre gi nono kaluwore gi medruok mag jomaundu ma osebedo kamonjo kendo onego joriemb boda ka gimedo ywak ni boda mag bende osebedo ka ikwalo. Kwan mar joriemb boda mohewo 20 bwo dweche 3 higani osenegi. Joriemb boda go notimo ng'anyo mar kwe ma Busia kotelne gi jalup jakom margi David Idewa. Gikwa jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki mondo mi okony gi kedo kod midhiero ma kamano. Tunataka kutuma ujumbe kwa waziri wetu Kindiki. Tafadhali, station ya Busia imeoza. Station ya Busia imeoza. Kuja uangalie maneno ya station ya Busia hapa police station imeoza kabisa. Tukishika mwizi tukipeleka kule hakuna action inachukuliwa, lakini si tukiua mwizi moja wanakuja kushika chairman wetu. Tumechoka kabisa, na kuanzia leo bodaboda yote ambaye ataoperate kuanzia saa 4 ikienda mbele huyo ni mhalifu. Usalama upande wa bodaboda uko vibaya sana. Na ndio kwa sababu hata ndugu yetu anashikwa. Ndugu yetu hashiki kwa sababu ati yeye ni mbaya. Anajaribu kutetea wale bodaboda wanauawa. Na wale cartels ambao wamekuwa na bodaboda tangu wapate uongozi ya bodaboda ndio wanachangia haya mambo ambayo yanapitia masaibu ya ndugu yetu. Alijua kufikia mwezi huu hata ruhusu bodaboda mkora kwa barabara. Ndio maana anaanza kumsumbua nani? Chairman wetu. Na sisi tunasema sisi kama katibu mkuu, tunasema kuanzia leo bodaboda yeyote atakapatikana kwa barabara saa 4 usiku, polisi wasiposhika tutawashika wenyewe na kuwapeleka pale tunafikiria. Joriem tuk kod boda ma Kisumu County biro yudo fungruok bang' piny owacho kod jokanyo mag Aguch Policy Holding Compensation Fund kata PCF riwore kanyakla
mar tiekogi e wi yore mag kawo kumba. Twak mare kod ute fwambo jakanyo mar PCF Rosemary Kavili oyango ni ma en okang' maneno ni jokanyo mag bodaboda kod tuktuk kod mamoko oyudo ratichgi e yor chudo uno ni kambi magi kawo godo kumba opodho. Okang' makama norwako ahinya kod komishona ma Kisumu Hussein mawacho ni chenro no biro bero ngima jo tuktuk kod bodaboda makaluo. Kawuono wanwang'o puonj mondo wang'e kaka onego bed ni watimo gik monego bed ni watimo mondo ing'e the right insurance monego bed ni ikawo nono insurance ma en valid. Yudo ka members osebedo ka ng'ado insurance to ka kembego podho to dhi kamano. Aparo ni kawuono wawuok gi idea ni kapo ni kambi opodho to wang'e steps monego bed ni wafollow mondo jowa koro yud konyruok. Neng member moro amora man oko mosa kadhe chandruok gi wach mar insurance gibed thuolo gidhi e business gi wabiro wuotho kodgi mondo mi giyud haki margi mar insurance. So we started this program, Kisumu being the 4th county since we started, and we have dubbed it PCA Mtaani. So this PCA Mtaani is going to target the 47 counties so that we are heard there everywhere. And the basic thing is, what is our mandate as policyholders compensation fund? I know out of this workshop, out of this sensitization training, they will be able to come out well informed, and I am sure we will not be having cases of borders or tuk-tuks operating without insurance in the future, because they will know that their funds and their policies are secure. Familia maromo 550 mapio ulo hinye gwenge manyatike oyudo kony mar chiemo kod mwandu mamoko kowuok e tend county ma Migori. Jopiny kata kamano pod yuago midhiero ma okwako dak margi kuonde mag jotie nyaka nyocha ola chakre jafwambo marwa Jojuma miyo ler koya county ma Migori. Higa ka higa malo familia 500 pio ulos biro kadare county ma Migori kendo dhi e kuondego mag jot moket kod piny owacho ka moko bende jot ka wedegi. E kinde ni makoro koth mapek chue county ma Migori malo familia 500 pio ulos dare miechgi kendo dhi e kuondego mag jot. Kasedakie kambi kanyo mang'eny higa mokalo chani pio got piny magweno lal te higa 2013 nyaka sani ka pipong ta dhie kamp Koro en shida mosebedo ka timore sa msimu mar koth ka koth nyaka obi wachanganye obi wabed ka eki mondo mi kik pi inywa. Nitiere familia mathoth makuom higni 4 mokalo osebedo kadak e kuondego mag jot mok tin dweche 3 e higa ka higa. Samo rumo koro idhi ng'iyo kuma nyochi ae cha kata kodok ka odiogore piny to odne michaki gede wiye kanyo. Ayudo mine kathagore, mine wuothe i pi gi tiendgi nono, nyithindo ka gikete ondinggi, moko wuothe i pi to gin expectant. Milda Datieno kod familia mare osbedo kodak e kar jotno mar Kabuto kuom kinde malo dweche 7 bang' pio ula nego ode piny e higani. Asebede kamp are dwe mar 3 higani nyaka sani an mane kamp oda nogore piny. Koro kaka dhi agedi pod onge, aonge pesa manyadhi ng'iewo go kumachielo mondo agede. Nyithinda 6 gi chuora gi an. To wamanyo mana kaka wakonyore matin kaka wanyalo timo. Kata bed ni ngima ok yot kode e kama koro jote, Atieno kod familia mare wacho ni pod onge kod geno mar dok pacho e kinde machiegni nikech ode pine ogo piny. Samanyo kaka nyalo dok nikech kama sani antie to koro kanya dok. Dai ko barore ko chome tire piero tir. Magi sani to kanya dok nyaka many mana kama ng'iewo. Nitiere familia mathoth ma bende kale midhiero ma ikelo kod pio ula e gwego mag Nyatike ka bende giwacho ni kuonde jot magidakie sanigo bende ngima ok yot kata matin. Gimoro amora miluongo ni kaka dani ibed gi familia ni ibed thuolo ugo mbaka oonge nikech menyo oonge chiemo jogi dwani ochie ine nindo kendgi nyithindo gi nindo godo kanyo chuo bende nindo kende. An kaka ma onge kata nyathina moro manyalo kawane adhi ang'iew ni merwa lo koni anana kama. Jood gavana ma Migori Agnes Ochilo mane otimo limbe ne familia ma pio ulo hinyo kendo chiwo kony ma oting'o chiemo ne okwayo piny owacho malo kod mar kaunti mondo koro kony e tieko midhiero mar oula. Dakwayo sirikal maduong'
adieri sirikal matin mar county wabiro ka watemo gi very little resources they have, but the longest and solution manyalo bedo en ka sirikal obiro mondo konyo mine gi. Owacho ni mine kaachiel kod nyithindo ema koro hinyore ahinya. To kwawe mine othagore kaka neno githagore kawuono, to we are losing an entire generation. Aluongo kata mine moting'o mobiro gi nyithindo, nawe kata nigi tina yudo ka mine chiegni nus kama dhi kata mana 500 nigi nyithindo magiting'o onding. Jogo ma Pioula osedare e gwenge mag Nyatike wacho ni Pioula oserocho ngimagi e kinde ka kinde ka gidwaro mondo koro piny owacho otiek gedo mar ohinga e genge aorano mar Kuja ma osebiro kakelo Pioula e kinde ka kinde. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gidhi mabuo. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi ka jiwo gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Next on Shambala Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Pautuke nyakora mgaji wa mwaido ni kaka yo markonyo kendo reso ngima jotuge county makwale. Riwruok matuke county no Kwale Sports Excellence ochako puonj kod thieth mokwongo na jotugo mar bedo makare kinde magitugo. Weche mag hinyruok kendo bedo mabor
kodgi bende ne otwage chenrono mar jotugo 16 kapok ochwal ne timbe mamoko. Jotugo ma wakeini bende onywandie chenro makamano. And it's been unfortunate that we've had some very serious cases of sports injuries in the last couple of years in Kwale County. So what we're trying to do here is at least take the first step in trying to mitigate some of the issues that we've encountered in the sporting scene in Kwale County. Hivyo tunaamini kwamba hakuna wakati mwingine mwafaka na mzuri zaidi wa kuwapa wanawake katika michezo mafunzo ya huduma ya kwanza, na tunaamini kwamba ni wakati huu ambapo michezo ya wanawake itaendelea. Mwanzo ilikuwa changamoto sana. Majority kama players tumepoteza miguu ama